Ageno ni riyo maber jahera mar Pej Laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' ka wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo golo chandruoge ma bende wanyalo bedo godo e dendwa kokalo e yore mag tuoche. Antiere kod mor bende ni wendona osechopo e studio abomiye thuolo makende mondo onyiswa ni nyinge ng'a, en nyar kanye, olonye weche mage kata odonje twak achiel. Machiegni e Penj Laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth, ani iluonga ni Rose Ochieng'. Anyar chula Rusinga. Atiyo Jaramogi Oginga Odinga. An nas to alonye weche mag wang'. Erokamano ahinya. Amor mar bedo kodi kendo e studio Nas Rose, kendo wadwa ni wagoye mbaka kotenore kod weche mag wang'. Nikech ni wang' en ga kiyo maduong' mokalo, wang' en drisa maduong' mokalo, maka ponono ni Nyasaye nomiyi wang'i to kirite maber mokethore, tichal ng'at ma nomi mich to kawo to wito kaito inyumori e bugo ma in mudho mokinyal neno gimoro kata matin. En adiera koso en adiera ni wang' en fuoni monego bed ni rito girit matamre gi nono. Wang' en fuoni maduong' ahinya e dendwa, nikech ka ionge wang'i to onge giminyalo timo. Omiyo en fuoni ma nyaka warit ahinya, nyaka wabed ne motang', ma gimoro amora manyalo miyo ok wanen maber, onego wathegre go kendo warit wengewa maber. Wang', wayudo ni wang' ka ok orite to wayudo tuoche mang'eny mabiro mono waneno. Chakre jomatindo nyaka jomadongo. Wengewa gin gik ma onego warit ahinya, to kaluwore gi kaka lokruok osebede piny sani, wan e digital world, wan gi screens mang'eny, alwora mwadakie bende sani opogore kaka machon. Kuom mano nyaka warit wengewa malong'o. Koro odiechieng' ma kawuono chenro mar Penj Laktar Nas Rose adwa ni wagoye mbaka gigo monego bed ni timo kod gigo moko onego bed ni timo ne wang', nikech nitiere moko makitimo to wang' nyalo kethore kata neno nyalo lal, to nitiere moko ma bende kokitimo to bende pod wang'i nyalo kethore kendo nyalo wito thuoloni mar neno. Ang'o momiyo ber kwa bedo kod twagni odiechieng' ma kawuono? Twagni onego wabed godo odiechieng' ma kawuono mondo jokanyana ong'e maber kaka ginyalo rito wengegi. Nikech wang' en gima watiyogo ndalo ka ndalo. Ma ji mang'eny wacho ni afadhali ibed gi wang'i ma ka gimoro biro tineno. To ka wang'i onge to ok inyal neno gimoro. Omiyo twagni biro ng'isowa maber ni to gin ang'o gini monego watim, to gin ang'o gini moko onego watim. To ka waseng'eyo gima onego watim gi gik moko onego watim, to wabiro bedo gi wenge mabeyo, kata wanyalo bedo gi thuolo maber ma ka wayudo ni wan gi chandruok e wengewa to wang'e kuma waringo wadhiye mondo mi wayud konyruok. Gigo monego bed ni watimo, gigo moko onego bed ni watimo kod gigo ma kapono ni watimo kata ok watimo to watiere gi chandruok kama wanyalo ringo mondo mi wadhiye mondo mi wayud konyruok. Kadwa ni wachak achiel kachiel gigo monego bed ni watimo mondo wabed kod wenge makare, kata gigo ma wanyalo timo mondo mi warit wengewa e yo makende. Erokamano. Achiel kachiel kwa chakre nyathi matin konyuole nyaka waluok wengewa. Nyithindo nyaka yuenegi wengegi maler mondo mi uchafu kik bedie, chilo moro amora kik bedie manyalo kelo chwanyruok ei wang'. Wabende onego waluok wengewa. Mar ariyo, wengewa gi onego wadhi ir daktar. Wakawo thuolowa mondo mi wadhi mondo wang'i wang'wa ni to wang'wa nitiere gimoro mosebedo marach koso en maber. Nikech nyadi mang'eny tuo mar wang' ok bi dichiel. Seche moko bende moko biro makwalo donjo maonge ranyisi moro amora. Omiyo ka wadhi ir daktar to ng'iyo wang'wa, ong'iyo kaka waneno, ka be waneno maber, mochak nyaka i wang'wa, tok wang'wa iye kocha kuma chiegni gobwongo, to wabiro bedo ka wang'eyo gima timore. Machielo, nitiere ji mang'eny matiyo kod angolo. Nitiere aina mar angolo, kabind angolo miketo e tong wang'i tir. Ma en gima nyaka rit maler, nikech samikete e wang'i kok iluogo lweti maler tidhi kete kod ochafu miluongo gi dho wagunda ni contact lens. En odonje wang'i iye direct, ok mirwako kod oko. Mar ariyo, bende nyaka wacham chiemo mabeyo, nikech chiemo ka chiemo nitiere gi gimo timo e del kata e wang'.
nitiere chiemo ma kwachamo to biro konyowa mondo wanen maber. Kaka nitiere kothe oningo wacham matunda, oningo wacham alote, ok alot moro amora to mang'eny oningo wacham alote ma green, nikech magi eman kod nutrients mabeyo ma ka wachamo to wengewa bedo kod teko, kendo wengewa nyalo bedo gi thuolo ma kaponi tuo moro donjo e dendwa to gore godo maber. Machielo bende gimoningo watim, oningo warit wengewa ne gima nyalo hinyo wang'wa. Kuondewa mag tich, nitiere jowa moko matiyo kuonde jua kali. Nitiere jomoko bende mariembo apiko, ma gimoro nyalo gore wang'i samoro amora. Nitiere joma timo tich mar welding, ma opilni mach ma pilore cha kobono odonje wang'i to kelo chandruok. Nitiere bende jogo matiyo e puothe, kaka e puodho mar mchele. Nitiere yugi mar mchele ma kopo odonje wang' ng'ato to bedo kaka sum. Koro wang' oningo wariti, irwako ngolo mageng'o mondo kik gimoro donji e wang'i, mondo pilni mar mach ma samitimo welding cha kik donji e wang'i. Mano gima ber moningo watim. Kendo gimachielo moningo watim ahinya jokanyanam, oningo watim exercise. Exercise miyo wengewa bedo gi thuolo mar yudo remo karingo e del maber to ringo nyaka wang'. Wang'eyo maber ni remo ema ting'o kit chiemo te mwachamo, donje iwa to lokore donje i remo to ringo e fuoni duto mag dendwa nyaka wang'wa. Wang'wa bende dwaro chiemo. Koro samitimo exercise to leche yaore kendo remo ringo maber nyaka wang'i. Kitimo exercise, nitiere tuoche moko ma wayudo nikech dendwa samoro del pek moloyo kaka oningo bedi. Ka in obese, nitiere tuoche kaka mag sukari. Tuo mar sukari ka in godo to kitimo exercise to biro njawi mbele. To kitimo exercise to idhi miyo sukari michame dendi yudo tich kendo tiye samo winjore ma ok okel chandruok ne dendi. Mago e moko manyaka watim kaka jokanyanam. Nichako kacha ni gimonego beni watimo mokwongo en luoko wang' maber, to iwacho kacha ni nyithindo kachiel koda ka jomadongo nyaka luok wengegi mabeyo mondo mi kik wabed kod chilo e wang', nikech seche ma chilo osebedo e wang' to tuoche nyalo donjo e wang'. Ka tuo osedonjo e wang' to wang' nyalo kethore. Adwa naduoki chien matin kendo adwa ni wachak kod jogo mantiere kod nyithindo mayom, nikech kanyo bende nyathi delicate ma kowito wengene gi lak sechego to ngimane duto te obro bede mudho. Ere kaka onego beni luoko wang' nyithindo e yo makare, to onego beni luoke kuom thuolo marom nade, ndalo adi kata kidienje adi e odiechieng'? Erokamano. Nyathi matin ma koko nyuol oningo warit wang'e ahinya kwaluoke. Sami luoko wang' nyathi, pi moluoko godo wang' nyathini oningo bed ni en pi mane ichwako kaito okue mayom, kaito itiyo kod kitamba mayom. Kitamba ni be nyaka bed ni ler, nikech kikao gimolil ti iweyo godo wang', idhi kao uchafu kendo ikete wang', mama nyalo kelo tuo ne nyathi mapod tin. Koro nyaka ibed pi maler, nyaka bende itigi kitamba mayom ma ok idhi gwaro, nikech sami gwaro wang'ino be mano ikelo chandruok matin machielo, nikech pod en nyathi mayom. Koro nyaka warite maber. To nikech nyathi bende sama pod oyomni oonge gi rateke mar nyalo geng'o tuoche. Koro emomiyo nyaka wagol uchafu ni, nikech ko yudo thuolo mitodonje wang' nyathi to dhi kelo chandruok, nikech nyathi pod en ng'ama yom. Bende wang'eyo maber ni nyathi kapod otin ahinya to pi wang' pok olosore, pi wang' moningo bed ni golo uchafu. Pile pi wang' en gima luoko wang'wa. Kata nyadi mang'eny kopo ni lo donje wang'i, to ka pi wang'i osechwer tineno ka gima no donje wang'i no wuok. To nyathi pod tin, onge gik ma loso pi wang' moselosore. Koro momiyo nyaka ywe ni ayweya maber
mondo gimoro kik bedie wang'e. Iwacho ni pi mochwaki, kosechwake tiweyo kwe maber, kosekwe maber kokikaw kitamba mayom tikibole pigno to iywe nego wang'e mos. Onego beni iywa chada koso onego beni tiere komo onego beni wuoke kidoke koso komo onego beni wuoke kidoke, nikech bi awinjo ni nyalo ga kelo chandruok po nono ni luoko wang' e direction ma ok kare. To pigni onego beni kete ang'o? Onego beni keto sabun e kitambani, onego beni bole chumbi moro matin, onego beni koso beda pi lilo mochwak malong'o kendo maler to kwe. Obeda pi mochwak maler nikech pod onge gi chandruok moro amora. To bende sama iyweyo wang' nyathi, tiyweyo wang'e kichako gi kitamba ma in go miseling'e pino, ichako gi iye but umi kiwuok oko kigolo uchafu. Nikech po nono ni igolo kichako gi yo kuma iti nitie kidhi e umi, to nitiere hotogoro moro mantiere e tie umi ka. Ma ka opo ni uchafu no dhi odonje, tikelo shida mang'eny kendo dhi dino kama onego beni pi wang' molo godo kadonjo e iyi. Ma ywenya wang' nyathi ok en miywa kamano, to en ma iyweyo kowuok gi iye kodok gi oko. Kowuok gi iye kodok gi oko tiywe mos, ok iywe matek mokalo. Ipimonwa kata weche mag chiemo makare kuom joma dongo kachiel koda kuom joma tindo. Mago gin gigo monego beni timo mondo wabed kod wenge mabeyo, wenge motegno. Ni mulo kata alode kachiel koda ka kothe. To kopogore kod alode kachiel koda ka kothe, ginang'o gini mantiere e alode minyalo wach ni dhi keto wang' bedo makare, ginang'o gini mantiere e kothe mi iwacho ni dhi keto wang' bedo makare mondo mi wamed keto chiemo gi kata kidienje mag chiemo gi e diet mondo mi warit wengewa. Erokamano. Kuom alote ni kod vitamin C yudore e alote. To vitamin C ni en gima gore kod tuoche mane del. Koro sami chamo vitamin C to dendi bedo motegno. Kaito ei kothe gi nitiere kabind kothe ma miyo del gerore, man gi protein. Bende nitiere kaka chiemo alode machalo kaka carrot. Carrot nitiere gi carotin ni en gima ber ahinya ne wang'. Koro alote moko ma kala gi shaut kaka carrot gi nyanya gin gibeyo kabisa ne wang'. Kaito machielo bende okaluongo kata nitiere rech. Rech bende ber ahinya kod wang', nikech rech mantiere gi omega 3. Omega 3 en gima duong' ahinya e wang'. Kia ichame to wang'i dhi bedo maber. Wang'yo gigo monego beni timo mondo mi bed kod wang' makare, gigo monego beni timo ni nyathini mondo mi obed kod wenge makare. Nurse Rose opimonwa kata ni mokwongo nyathi mayom nyaka iluok wengene maber, opimonwa kaka onego beni luoko wengegi. Kaeto chiemb nyathi kata chiembi in owuon bende nyaka ikete gigo makare ma ang' no mi wang' ogerre kendo dong e yo makare. Obed motegno kuom higni mang'eny, kuom ndalo mang'eny. Wantiere ga kod chandruok ni yudo ni ji ohero ga mulo wengegi e kidienje mopogore opogore. Samoro natiyo tijena to samatin asemulo wang'a. Nyithindo tugo samatin gimulo wengegi. Chandruoge magi manyalo biro kotenore kod wach mar mulo wang' aoyaye kod lwedo ma samoro ok ler ahinya. Mulo wang' kod lwedo ma ok ler kelo chandruok ne wang'. Miyo uchafu dhi donje wang'. Sama iseketo uchafu onyalo bedo bakteria nikech lweti mulo kamoro amora. To sama lweti omulo kamoro ikia no mulang'o, ikia ni kabind kudni mane mantiere kanyo, to ki ikawo lweti mikete wang' inyalo yudo odondwe. Odondwe matende ni wang'i dhi bedo makwar, ochako thiwo pi, kaeto bang'e tutu chako wuoke, kaeto bang'e odinore. Nikech ine bikawo uchafu kendi keto e wang'i. Kod machielo bende nitiere tuoche ma ikelo gi virus. To virus bende ni mana tiere e gik moko mwamulogi. Koro kiketo virus e wang'i, en bende odhi kelo shida, i wang'i bende dhi rami, leche wang'i dhi bedo malit. Kindi wang'i bedo makwar bende, to kato bedo ni en to okogol uchafu, to dhi golo pi. Ma wang'i siko golo mana pi. Maka okothiedhe, to virus wang'eni en gima thiedho ok yot. Kokothiedhe to nyalo sudo nyaka modonj nyaka e obwongo. Nikech okothiedhe e wang' sa
kendo kung'eyo ni en ang'o e wang' sa. Ipimonwa maber kacha ni odhi golo pi wang' mang'eny mano kapo ni iketo kidienje mag kute mag virus e wang'i. Chien kacha bende ni nyisowa ni pi wang' ema luoko wang', koro wabong'e ni pi wang' marom nade madhi kelo chandruok, pi wang' marom nade ma bende ber maluoko wang' mondo kik wabed kod chandruoge mag wang'. Penj laktar kik idhi mabor kik isudi, ka waduogo to kanye mwachake godo. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' mar Kisumu. Gigo monego bed ni timo mondo mi ibed kod wang' makare, gigo moko onego bed ni timo mondo mi ibed kod wang' makare. Omiyo kik idhi mabor kata matin. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Familia yote come through Chris kwani? Chaos. Hichi imeisha tena. Si unaona. Watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Mama, donge ini boye. Mondo wadhi kodi dala. Nyathina, anakoyo ni mondo utera ir meher. Nyathina no dwaro ni mondo anakonye sani. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Chero ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' mar Kisumu. Wantiere kod Nurse Rose kendo wang'iyo gigo monego bed ni timo mondo mi bed kod wang' makare. Adtiere kumane wawecha kumane wamakecha ni gigo manyalo miyo pi wang' wuok mang'eny, kute kidieny mar virus kodonje wang' nyalo kelo chandruok. Wang' bende ka onge kod pi wang' moromo nyalo kelo chandruok nikech wang' dhi tuo, to ka osetuo to wadhi bedo kod chandruok. Mane makoro ibo balance nango ni koro mato en too much kata to ma tina inya. Erokamano. Waduto wan kod pi wang'. To samora mora ma pi wang' wuok mang'eny, ana wuon kata ini wuon idhi ng'eyo ni ma ok en kawaida. To bende pi wang' owuok seche moko owuok mondo mi oluok gima nie wang'i. To ka dipo ni virus kata bacteria odonje wang'wa, to kiyo mar wang' ma oko ni dhi kunyore, obedo kaka kidonda kata dhi gwarore. To sama gwarore to wang'i winjo ni gimoro nie wang'i. Sama imbalo wang'i to pien wang'i winjo ka gimoro nitiere wang'i, kendo temo matek mondo mi oro ote obwongo ni mondo ogol pi wang' mondo luok gima nitie. To ok bi wuok nikech en kama ogwarore. Nyako changi eka
pi wang' nyalo dok piny kaka owinjore. Koro pi wang' mowinjore en ni ok ochwer oko. Oromo ywak. Mana kiywak kende. To ka bende wang'i otwo, to bende ibiro bedo kod ranyisi manyiso ni wang'ani to nyaka bed ni pi wang' ok oromo. Ibiro winjo ka gima kite nie wang'i. Kite go siko nie wang'i nikech pi onge moromo manyalo luoko wang'i mamiyo kiyo mar wang' bedo molangore mayom. Koro osiko winjo mana ka kanyo gwagwa. To ka pi wang' nitie, pi wang' nitiere kod nitiere mo e pi wang' ka. Bende nitiere pi moriwore gi pi wang' ka. Bende wan gi gik moko machalo othinyo ma pasore. Koro magi ka nie wang' te, to wang' ok tuo, nikech ka ohango no tuo, to mafuta cha yuoye kendo mafuta cha miyo pi wang' ok nyal dum malo kata duono ka liet moro nitiere gik moko walo maduon. To nikech nitiere layer mageng'o pi wang' mondo kik fu oko, odhi bedo ka entiere kare maber. To ka onge magi, tidhi winjo ka wang'i kech nikech pi wang' ok oromo. Iwinjo ka gik moko nie wang'i. Bende iwinjo koili idwa ni siki gwony. Nikech tich manonego bed ni pi wang' otimo ok otimore. Ipimonwa maber mokalo tiere ni nyaka ing'e jahera mar chenro mar Penj Laktar ni pi wang' ok en ana pi wang' kamano. Pi wang' oting'o gik mang'eny mokalo. Oting'o thinyo mamako pi wang' no mondo mi obed kanyo achiel. Omako mo mabende nitiere kanyo mondo mi obed achiel, kik opukre kata kik oduon seche ma piny liet kod gik makamago. Ere kaka nindo nyalo affect wenge ng'ato kapo nono ni ok inindo moromo kata kinindo saidi? Bende nitiere nindo kod wang' kaka kama girome kata kama gitudore e yo maber kata e yo mok ber ahinya? Nindo emomiyo Nyasaye noketo ni nyaka wanindi. Sama wanindo gimoro ka gimoro yweyo. Wengewa bende dwaro thuolo mar yweyo. Nikech sami yweyo, ka ng'ichiewo okinyi tiwinjo ka in gi teko motimo ang'owa momedore. Emomiyo wengewa bende sama wadhi e nindo, ka ang' wayawogi to gitiyo gi teko momedore. Teko medore sama wadhi e nindo cha. To bende ka ok wanindo maber, to wang' kosiko mbalore ambala to iol. Iol, ibinjo ka leche mantiere wang'i gi ojony. Isiko in ola. To kare nikech nok iyudo nindo moromo. Bende kok iyudo nindo moromo, tisiki winjo mana ka wang'i kech. Nikech pi wang' sami neno cha pi wang' ok wuog moromo. Koro osiko ka orema pi wang'ni. Nikech isiko iyara wang'i. Itiyo kod pi wang' excess. To nikech sami yaro wang'ini, to ma thuolo maber mamiyo pi wang' timo ang'owa evaporate. Oduono nikech liet imbi yare, ko yamo be goye. Koro oduono. Iwacho ni imbi yare, yamo be goye. Koro sami dhi e yweyo minindo cha, to gik moko chakore manyien, pi wang' losore, kaito gik moko bede laini maber mar chako tich manyien. Kane wachako chenro ni mulo kacha weche mag dhi ir laktar mar wang' mondo mi ochiek ni wang'i e gigo ma onego bed ni watimo mondo wabed kod wenge makare. Ang'o momiyo ber mondo wadhi ir lakteche mag wang' kata odoko ni samoro kiwinj ka nitiere kod chandruok moro amora e wengeni. To kalong'o to onego bed ni wadhi ir laktar mar wang' didi e higa kata bang' thuolo maromo nade? Erokamano. Wang' chakore kod an awuon. Oninga ng'e ni wang'ani en kod chandruok. Taringa dhi ir daktari. Kata nyathi ma an godo bende nyaka fweny ni nyathina ni kaka nene ok ane ka en maber. Oniringi dhi ir daktar. To kata mokalo kanyo, pod oningo wadhi ir daktar mondo pim wengewa. Nikech nyalo bedo ni neno ti neno to chandruok osedonje wang'i momako tok wang'i koni. Kor retina kod ler no matero wach ne obwongo. Samoro nigi kod chandruok. Nikech kaka tuo ma iluongo ni glaucoma en jakuo. Obiro mos. Odonjo mos. Ichako winjo iwe ni neno to karo kinen. Tichopo kama in inyalo neno mana gima ni mbele ni to mabathe koni noserumo te. To kinyalo dhi ir daktari mondo pimi. Mo pim ni to pressure mar wang'i chal nade. Ibiro ng'eyo
chal mari chon ka en gima daktari nyalo konyo tichako timni thieth e yo mowinjore chon. To kako winjore mondo mi wadhi wane daktari, oningo wane daktari dichiel e higa, mano ka onge shida mora mora. To bende nitiere jok moko ma ka daktari oseyudo ni in gi chandruok moro ma chakore, to koro miyo okang' moningo mi nenego. Mondo ng'i ni to gima na paro ni nitiere ni en mano koso ooyo. To kidhi kako ng'isi to en gi thuolo mar ng'eyo ni to gima na aparo ni onya omedore koso en gima dok chien. To kilinga linga mo kidhi to gini nyalo nya makel chandruok milokri muofu, to en gima ni nyalo geng'o. Chako chon ber. Kamano. Nolodhi ajuoga, joluono gero kamano. Odiochieng' moro ne watiere kod daktari moro mar wang', hapa ni Dr. Nyamudi, to ne wacho kacha ni seche ma joma mine okonyore kata seche ma ginyuol, to nego beni kapok owuok e osiptal to nyathi ng'iyo laktar ng'iyo wang' nyathi. Wano winjore. Mokwongo nyathi konyuol nyaka ng'i wang'e. Seche moko nyathi onyuol kod mama maneni kod kute mamoko makelo tuoche mamoko. Kaka tuoche mag nyegi. To ing'eyo ni nyathi kamokalo go en kamoro achiel manyach bende mako. Koro kopo ni kute ka oa malo kacha molware wang'e to kelo shida. Kuro nyaka nene gi daktari ka gi suspect gima kama tithiedho miyo to nyathi bendi thiedho. Nitiere yath mimiyo nyathi. Machielo nitiere tuoche moko maringe i remo. Ma nyathi nyaka ng'i kadiponi tuoni nitiere. Waburo wuoye kendo seche mamoko nitiere tuo miluongo ni retinoblastoma, kansa mar wang'. Omako nyathi, okalo kuom miyo to dhi kuom nyathi. Koro ko daktari ong'iyo nyathini chon, to daktari nyalo fwenyo ma kaeti konyo nyathini nyalo neno matim gigene kawaida nikech no orese chon. Manyiso ni achiel kuom gigo manyaka wakete list mar gigo manyaka watim mondo mi ji obed kod wenge mabeyo ahinya, nyithindo obed kod wenge mabeyo. Miyo mapek nyaka dhi e klinik mondo mi pime kapono ni nitiere kod tuoche kaka mag nyayi, mondo mi chieng' moro kokonyore to kik kutegi lware wang' nyathi, nikech ka kutegi olware wang' nyathi to nyalo kelo ne nyathi chandruok. Omiyo mine te nyaka dhi e klinik e gigo monego beni watimo obed kod wenge makare. Ero kamano, mano en adier. To kata obedo ni minewa osebedo kod nyao mar dhi e klinik. Gineno ni ka dhi e klinik ta dhi riedo. Okong'i ni sama dhi e klinik adhi yudo konyruok. En ong'iyo laini mabor to kone konyruok modhi yudo en owuon kod nyathine kod jaode. Omiyo natemo sayo gini gikaw thuolo gi makende. Gidhi gine daktari mondo pime. Ka nitiere tuo ma inyalo ng'e chon to pime kendo miye thieth chon kapok onyuolo nyathi. Kamano. Bodo mana kacha chako chon ber nolodhi ajuoga to gengo bende ber moloyo thiedho. Na studio ni mondo modonje kidieny machielo, kidieny mara gigo moko nego beni timo mondo mobed kod wenge makare. Gik moko nego beni timo kata matin. The don'ts. Ero kamano. Nitiere gik monego kik watim. Mokwongo, kaka na chako kawacho ni wantiere piny moselokore iluongo ni digital world. Wan gi computer everywhere. Computer kata kiwuotho iwuotho kode lweti e simu matin ma in godo cha. Koro gimonego kik watim, kik waket wengewa e screen kuom thuolo malach ma ok wa break. Nikech samitimo ma to wang'i dhi bedo ka oyawore ma thuolo malach kendo dhi miyo mana kaka ne wasewacho kuom pi wang' cha. Ma en thuolo machielo ma koro pi wang' dhi timo ang'owa? Dhi tuo. Nikech isiko mana e screen. Kaeto gimachielo bende ma kisiko e screen timore, isiko mana ni wiya bara, wiya ng'arama. Tiola. Nikech del obedo overworked. Leche mag wang' osetiyo mool.
onge kata thuolo mowene mondo mi irego, mondo chako yaore, mondo pi wang' cha bendo losre, mondo mi obed kama kawaida. Mano gima onego kik watim, kik wasik kwa ng'ong'o wang'wa e TV, e simu, e laptop, gimoro amora. Ta inya wasetimo gimoro marach jokanyana. Ni tinde ok wadwa bedo kod mates. Tinde nyithindo wamiyango simu. Ka nyathi pod kitoro ni miyango ene game. Ohero ga simu. Ibole gi simu kanyo, idhi nyaka e duka miduogi. Ng'eni nyathi ma pod tin pod odongo. Gimoro amora e dende pod dongo. To king'iye ni oneno screen machiegni kode kama, odhi end up ni en ong'eyo ni gik mineno gin mana machiegni. Nikech obwongo pod dongo. Koro obwongo dongo to ng'eni ka kende migike. Ka kende mawang' giki. Mamiyo koro wayudo ka sani nyithindo mang'eny mantiere skunde. Wengegi okethore gidwaro angolo. Nyathi odhi skul to duogo ni mama wang'arama. Ok anyal neno maber. En gima wan wawegi ema watimo ang'o? Chandruok ma wan mwaketo mwakelo. Kaeto bende kik wawe timo exercise. Exercise kik wawe ni an denda tin. Exercise idwaro joma chwe mondo mi gidog gidel matin. Exercise kata wang'i dwaro exercise. Kamoro amora e dendi dwaro exercise. Exercise en gima owinjore watim e saa ka saa. Kapok wadhi mabor ahinya ka ng'wi apok owil, iwacho kata ni kik wang'ong wenge wa ahinya e screen kata TV e gadgets kuom thuolo malach moko owinjore miyo wang' dhiol. Thuolo malach en thuolo marom nade? Nikech thothne yudo ka tinde kata e skunde gitiyo kod screens e yore mag puonjo, nyithindo tiyo kod tablets, yudo ka kuonde mopogore opogore ji tinde thuolo malach ma dhi kelo chandruok ne wang' en thuolo maromo nade? Erokamano Ruth. Gima daher nyiso jokanyanam ni samora amora mitiyo kod simu kata itiyo gi kompyuta, ne kompyuta ni mar kawo dakika moro 20 kineno mana kitiyo gi kompyuta. Ka iti break after 20 minutes iweyo neno giming'iyo no ting'iyo kamoro machielo. Kaming'iyo no onego bede ni en gi distance moro manyalo romo 20 meters moko. Far away from the screen. 20 meters. Ti kanyo bende chaki neno for about 20 minutes. Ka ti chaki timang'o? Ichaki duogo. Mar 2020. Mano en gima wiki kwil godo jahera mar chenro nini en 2020. Nyathi tiyo kod kompyuta, oneno simu ahinya, oneno TV ahinya, kik iwe ori kanyo kuom saa achiel mangima. Kik iwe ori kanyo kuom odiechieng' mangima. Dakika 20 tigole kanyo kuom seche moko kendo ong'iyo mabor. Mondo mi kik wiye ng'ini ineno ga mana machiegni. Aero point mani wacho kacha ni kaka nyithindo obwongo gi pod dongo. Koro kikete ka to obwongo ne bro format ni en ga mana ka kende mabor ok obineno. Kamano. Ero kamano ahinya ilero na maber mokalo. Adoni wang'e ne kendo gigo moko nego beni watimo namba achiel. Iwacho ni weche mag screen nyaka waduok chien ne nyithindo nyaka joma dongo. Kidieny mar ariyo iwacho ni dengruok kata we ma jok otimo exercises. Mano nyaka jiwe, nyaka jitim exercise maber mondo mi leche odong maber, nyaka mag wang' obed motegno makare. Wadhi nyime gi kanyo. Nyaka wane daktari. Mondo pimo wengewa. Pimo wang'i, ok inyal pimo wang'i ni an wang'a ber nikech aneno. Chandruok nyalo bedo ni osechako donjo mos tikia ne daktari mondo daktari othegi kod tuo moro amora ma dibed godo. Gimachielo monego kik watim wamake kanyo waboduogo gima chielo monego kik watim, omiyo kik isud kata matin. Waduogo bang' nyerere machok mokalo. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Tugo koro
eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunyen wakete pile wacham. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ninakupenda, asante sana Baba Mwokozi wangu. Ili kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *415#. Na kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu akubariki. We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts. E nyasi mar hingo odiochieng' jamhuri, jatend piny William Ruto wuok oko kawacho ni nitie jo Kenya mosebedo kase katiyo gi miriambo ni telo mare rach. Ni siku ya taifa, wanataka tuelewane. Nyasi ma jamhuri e kaunti ma Migori ne olokore paw lweny bang' ywaruok muoch kind johera mag josiasa mane oyuoro e nyasi no. Raila Odinga osechopo piny Ethiopia ne ikruok ne twak mar ratil ma idhi pime gi jochung' mamoko malaro kode kom AUC. Twak idhi bagi odiochieng' makiny. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu, en chenro ma bende wang'iyo gigo monego bed ni timo mondo mi bed kod wenge mabeyo nyaka ne nyithindo ma kor konyuol. Nas Rose pimonwa kacha kendo pod wamor mar bedo kode e kidieny mogikni. Ni wantiere kacha kod gigo ma kiki tim. Ni wacho kacha moko goni en neno screen kum thuolo malach kata TV kata simu. Dakika 20 tika uyueyo ting'yo mabor mita manyalo romo 20 kokidugo kata bed mana ni tie office to mano e gima nyaka itim mondo mi irit wegeni e yo makare. Ne pod wantiere kar gik ma kiki tim. Kamano ka wadhi nyime gik monego kik watim, kik wamadh ndawa. Ndawa miyo wange wabedo motuo, otuoyo piwang'. Koro kimadho ndawa to tuoyo piwang' kaito koro wangi siko mana kotwo. Kaito ndawa bende kimadho to omi ibedo kod ibedo ng'ala mamalo mar bedo kod tuo mar cataract kata chiero nikech ndawa ni. Kamano bende ndawa miyo wabedo kod tuoche mamoko mag del. Koro ndawa ikonewa ni kik wamadhi. Wathegre kod ndawa mondo wengewa obed maber. Machielo gima onego kik watim, kik wachiema aoyaye ni tek ta yieng'. Kata obedo ni uchumi tek to temie iluwo machielo achiel. Chiemo magero del nyaka ibedgo, gima nyaka take care of wangenigo, icham alote, icham kothe, icham rech bi luom kadichiel mondo wang'i obed maber. Kaeto gimachielo ma kik watim, kik wawe neno daktari. Waket tije watenge wadwa ne daktari. Gimachielo bende ma kik watim, kik watia kuonde mwatiye ka onego bed ni warwako gik mageng'o wengewa. Kik watia gi wengewa nono. Warit wengewa. Irwak goggles kata ka ijariembo apiko, rwak helmet mari mantiere kod gima kiyo mageng'o wang'i no. Gimachielo monego kik watim en bende ni kik wawe mok waluoko wengewa. Bende koponi in kod angolo misoe wang' cha, contact lens,
kiki keta katisika sika wangi ni lweti ni wangi kata igole tikete ka ukilogo maber ilogo maber gipimo winjore ka itiluoke maber kako ningi luoke kiduoki wangi kiki to mula wangi kamano kaito gimachielo bende moko winjore ka pok wadhi gimachielo bende wadwani mondo mi waket maino kuom contact lenses ka seche ma iwacho ni golo kata irwako contact lenses ber kiluoko wengeni maber ka itigole to nitiere kako nego beni kane ibo pimo no kako nego beni kane mondo mi kiko kel chilo kata bacteria kata akute mang nyalo kelo ni chandruok e wang. Nitiere jomoko ma bende oeroga ni nindo kod contact lenses samoro odhi kumodhi kata otiyo tije ni muul wacho ni we ninda nindo kod contact lenses nyalo kelo chandruok koso to kapono ni nyalo kelo chandruok gin kaka chandruok mage. Ero kamano kaka wasewacho contact lens en gimi keto e wangi omulo wangi kabisa one on one koro en nyako bed gi ler mar okang' mamalo omiyo contact lens sama pok igole tiluoko lweti maler gi sabun mabed maler bende nitiere pi mimiyi moningi kanie contact lens ok ikane pi mora ok kane pi mar tap nikech pige mag tap waonge godo gadiera seche moko en gi chumvi mang'eny seche moko kute moko bendo nyemelea odonje iye ka koro kikete contact lens marini to ka iduoke wangi tiyudo ka ikelo chandruok e wangi koro nyakiti mana gi gimo winjore bende nyake kane kako winjore makidhi hospital to intiere kakinyisi kako ningo irit contact lens mari koro contact lens mane gimo ningo watim nikech ko kitimo mano tidhi keto kute wangi to wangi chako rami tinyalo pokata ka wengi ni chako topo nikech chilo okelo kudni kichen gi kudni bacteria meyo gamo to iketo koro ngeni kete direct mawe moro mi odonjo mus gi lweti machi kete keta kanye ma entiere ochiema to in podi uma gi contact lens daher mondo mi nyiswa mana matino nitoni go beni wilo gi bang thuolo marom nade jogo matiyo kod contact lenses mondo mi kiko budh kode ahinya kata kiko bedi kode mang no kel ne chandruok bang thuolo marom nade kako nego beni timo contact lens onego kain kode to kik kal 3 months mano ng'eny ahinya oningi loke kaka ber to after 2 weeks igole iluoke ondiketi wadhi nyime kod gigo makikitim mondo mi irit wengeni ibed kod wenge makare. Ero kamano kaka wan joma mine wahero makeups makeups beyo omi bedo maneno mayom mapod tin to makeups kiki inind godo ka okiluoko samora mora kidhi nindo to luoku makeups go te oko idong kaka idoke factory setting nikech moko react gi wangi nikech dongi keto gi nyaka e wangi ka tie wangi ka machiegni gi eyebrows ka koro samimba lo wangi to moko donje i wangi koro kik inind kode nikech sama ngidhi nindo kode ngeni iumo wangi sama iumo wangi tingeni koro gidonjo mayot sani to berber inyalo yaro wangi imiyo to ka kori nindo to kelo shida gimachielo bende monego kik watim joka nam mondo mi warit wengewa kik wawe mar bedo mabor kod gik manyalo hinyowa jok moko bende ero dhawo moko maricho niki dhawo gi wadu to wange emi lengo kendo ma osemiyo ji mang'eny owito wengegi nikech wang onge kod spare onge lal kiringi we dhawo kifwenyo ni dhawo ni dhi medore ahinya ringi we dhawo to bende kata in ng'ama dhawo kiki ing'i mana wang wadu ni emidwa chomo gi pala emidwa goyo gadhong goye kamoro machielo mondo iwene ng'ani thuolo monyalo neno godo koro wawere gi tugo manyalo
inyowa. Gimoro makata ka ino ka ngato dwani ohichi to ka mana kwe modire wangi kod gik makama. Gitime machienglo ok gibeyo kata gibor gi juok. En juok. Ok gibor gi juok kata matin. Nas Rose, adwani mondo mi wang'iyane weche mag historia mar family. Kapono ni family untiere kod chandruoge mag wang'. Thuolo chal nade ni ino woni dhi bedo kod chandruoge mag wang'. To ere gimonego bed timo mondo mi geng' kik ibed kod chandruoge mag wang' mowuok e family. Erokamano. Kiseng'eyo maber ni anyuola mihae ni kod kabind tuo moro, kik iling'a ling'a ni ng'ane manyocha ni kode. In bendo nigi kawo thuolo mari mondo idhi ir daktari mondo pimi. To kaber daktari ochak pimo nyathi kapod tin. Nikech nitiere tuochegi, nitiere moko manyalo fwenyore sama nyathi pod tin. Bende nitiere manyalo fwenyore kaka nyathi dongo, moko fwenyore ka nyathi oseromo dwe achiel gi nus kata dweche 3, moko bende fwenyore mana ka nyathi osebedo ja higni 5. Koro kaw thuolo mari mondo mi idhi e daktari. To tuochegi gin ng'eni onge kaka dang' waring gi nikech en e familia. Koro chuni achuna ni nyaki ibed e pachi obed settle ni anyalo yude koro nyaka gimoningo atim ane daktari. To kopono yudago to bende ibedo koma entieno mondo kik ohinyi ahinya, nikech iseikori ni nikech gini ni anyuolawa abendo nyalo maka, nyathina onyalo mako. Koro pachi bedo ni en 50-50 anyalo bedo kode kata ok anyalo bedo kode. Koro oningi dhi ir daktari. Ntiere manyaka idhi bang' dweche 6, to ntiere moko manyaka ka iseromo higni 35 kadhi nyime to nyaka kori isiki dhi ir daktari mar wang'. Mano tuo mar glaucoma manwa wacho cha. Chakre higni 35 ka gini ni anyuola, bed motang', chak limo daktari mondo konyi chon. Wantire ga kod chandruoge mopogore opogore mathoro bedo godo kata tuoche ma wathoro bedo godo ma samoro ka ok wang'iyo malong'o to nyalo chwalonwa chandruoge mag bedo kod midhierni mag wang'. Kuom ranyisi to kaka mar pressure to kaka mar sukari. Ne jogo mantiere kod tuoche mag pressure kachiel kod tuoche mag sukari, ote mane madimigi mondo mi kata doko ni tuoche gi osedonjo e del to kik omayi wang'i, kik bed ni ok inyal neno bende. Erokamano. Joma ni kod tuoche mag pressure oningo wakaw thuolowa mar neno daktari. Nang'o? Pressure ka in godo leche ka, nikech leche emosebedo matin makoro ka remo kale to remo riyore mondo mi okal, to leche ni kamoro amora e del nyaka wang'. Koro ka ok idhi neno daktari mar wang' to nyalo bedo ni gini osedonjo nyaka e wang'i ka, ma leche mag wang'i ka bende tindo tindo. Koro sama remo riyore to iyudo ka nitiere remo machwer e wang'i. Maka ok idhi ir daktari motimo ni thieth chon to nyalo hinyi. Kamano bende gi joma nigi tuo mar sukari. Tuo mar sukari bende okelo nyaka tuo mar chiro, nikech dendi kod ng'eni ng'aw gimoro amora ng'aw kuom ng'ama nigi tuo mar sukari. Koro in ng'ama onyalo kwanyi sa asaya mipoka ibende ibedo gi cataract, kaito bende e wang'i kucho mana kaka waneno joma nigi kidonda, ma ng'ama ka in gi tuo mar diabetes to in gi kidonda ok ochangi, chango ne bedo matek. Seche moko e wang'i kucho nitiere gik moko madhi bede nikech sukari. Ka sukari ok inyal control to kaber to watema ahinya mondo sukari obede kiwango mowinjore. Kong'iswa ni kik icham, jawa wawiuru mondo kik wacham. To kong'iswa ni chame kiwango marom kama, cham mana kiwango no, nikech del bende dwaro mana gima tin. Moloyo chame to dhi kelo ni chandruok. Nidho gi mili to kelo ni chandruok. Kwa mula ne weche mag muonyo yath, samoro ok imuony yath kaka mag pressure, ok imuony yath kaka mag sukari, magi nyalo medo chandruok, nyalo medo hinyruok koso ma yath kachiel kod bedo disciplined e yor muonyo yath onge tudruok moro amora kod wenge makare.
Yath nyaka watigo do kaka unyiswa ni mondo watigo. Nikech wang'eyo ni yath mondo ming'isi ni muony yath diriyo odiochieng'. Matiende ni kise muonyo yath okinyi to kachopo bang' seche 12 teko mar yadhino timang'o odok chien. Emo ming'isi ni muonye bang' seche 12 ka seche 12. Mondo kapoko teko yadh cha odok piny to ichaki timang'oa imedo ne teko kimuonyo machielo. To sami weyo moki itiyo gi yath kako winjore to iketo mwanya moro. Rot moro iloso mamiyo koro gwecho ok dhi maber e wang'. Bende jo sukari bende kok itiyo gi yath kako winjore to miyo sukari ok nyal bedo kama onego bedie. Nikech samora mora mosekalo 8 kodhi 10 onego bedni ka en 8 to en mene between 8 ga 10 ka. To kosekalo kata kobedo ni seche moko en malo seche moko en piny. Ma hali ya hatari nikech nitiere rot. Gik mang'eny nyalo kethore wang'. Emomiyo kata joma osebedo kod tuo mar chiero, jomobedo kod chiero, koponi in kod chiero to dhi neno daktari mar wang', to koni ni chiero ni nyaka wagole. Ibi mana gole ka sukachi nitiere kama onego bedi. Ok nyal gole ka sukari ok ni kare. Ok nyal gole nikech kogole ka sukari ok ni kare to chango ok dhi bedo maber nikech sukari miyo dendwa bedo mang'aw, koro tekre mag del makedo kod tuoche onge, ombekni. Koro infection dhi donjo mayot e kamo yang' cha. To ne jogo matiyo kod angolo, to nikech angolo thothne en ga mar konyo wang'. Kapo nono ni ochopo kanyo to nyalo medo kelo chandruok kar kelo konyruok. To en ang'o monego bed itimo kochopo kamoro ma ichi ni onyalo kelo ni chandruok? Erokamano. Angolo, nitie angolo mopogore opogore. Nitiere angolo mirwako kichopo e higa moro. Higni mag tiyo. Higni mag tiyo ma tiende ni koro wang'i nyalo maneno gima ni kucho. Gima ni ka okone. Kiyo mar wang' oti. Tonde ma kowe ka. Okuro ok giyware. Ok giyware nikech kapodi tin to ginyalo yware mine kucho mi ochako ong'wony mine gima ni ka. To kaka higni medo dhi to gimedo moridore. Koro oneno mana kucho kende kitemo ni mondo koro odolre to ok onyal dolore. Koro ma en gima kawo kaka higni 2 to onyingo lokni ibed gi lens machielo. Nikech koro kaka no ochiek cha omedo bedo machiek kata ka gima kamano. Koro nyaka lokni nikech kimedo tiyo gi macha tiyudo ka koro strain. Sami neno tiwinjo ka leche wang'i mara wiyi bari siki ola tipenjori an gi malaria. Adhi amuony yadh malaria. Imuonyo yadh malaria tionge kod malaria. Chandruok ni e wang', ok idhi iloko lens mari samo. Seche mowinjore. To mag joma moko kaka jomonyuol ka giwenge mokethore ento luore kaka irito angolo mari. Amor mar bedo kodi. Wach mogik ma inyalo weyo wagodo mondo wabed kod wenge mabeyo, gigo ma ok diher mondo wiwa wil godo kotendo kod chenro ma kawuono ni. Erokamano. Gima dang' aher mondo jokanam kik wiwa wilgo, ler mar lwedo kata mar wang'. Nikech ma gima wanyalo timo mayot. Kiluoko wang'i onge tuo moro manyalo donjo nikech lweti olil. Nikech gimoro nogore wang'i. Koro waluokuru wengewa. Wabed kwa limo daktari mondo ng'i wang'wa. Ng'iyo wang' ok en mana ni inyalo somo achiel, inyalo somo 2. Ng'iyo wang' en ng'iyo nyaka tok wang'ie kocha mondo wang'e ni to dipo ni nitiere chandruok mosetimore. Kendo kidhi e klinik kamano bende nitiere tuoche moko ma daktari nyalo fwenyo mane ok ong'ere mag del kaka mar sukari. Nyalo bedo ni in gi tuo sukari to ok ong'ere to kasama daktari dhi ng'iyo wang'i ni to dhi penj ni be ni isepimo sukachi. To kopimo sukari to yudo ka sukari be kare ni malo. Bi isepimo blood pressure mari ni apok na pimo. Di pimane
tiyudo ka kare in gi pressure man malo tichako thieth e wang' sa. Gimachielo mandaga ng'is jokanyana wabeduru jomoherore adhong' rach. Sini siki sina gi wadu ma kinene ti iparo mana mondo mi udhaw. Losuru weche chon. Ji jogweng. Losuru weche mondo udhi nyime kanyakla nikech onge haja kan adhi nyime maber to wadwa to nago wang'e koro lokore muofu. Koro warituru mano kendo machielo bende madang' ahere mondo ang'is jokanyana ni mondo watim exercise. Erokamano. Amor mar bedo kodi e pinj laktar odiochieng' ma kawuono. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi Nurse Rose iyudi kanye to ka bende nyalo miwa namba mar simu be wanyalo duoko erokamano. Ka tek bende waonge wach. Erokamano Ruth. Namba na mar simu en 0 7 2 1 4 0 8 6 9 5. Anuoyo 0 7 2 1 4 0 8 6 9 5. Airtel bende an godo, inyalo ndiko piny bende 0 7 8 6 5 3 5 2 1 6. Ayudora Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Erokamano ahinya Nurse Rose, erokamano mathoth. To wach maduong' ni warit wengewa gin mich ma Nyasaye omiyowa mondo wane godo ber mar Nyasaye kaachiel kod gigo ma Nyasaye oketo e piny. Omiyo gino minyalo timo mondo mi rit wengeni tim mano, to minyalo timo mondo mi kik wengeni kethre bende kik itim mano. En pej laktar biro ne achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kowuok e boma maduong' ma Kisumu. In mibedo kodwa to agno kik okal kamano to chakre kawuono chaka rito wengeni kaachiel kod wenge jogi mihero e yo makare. Ne jota chenro ni erokamano ahinya, ne jolos chenro ni erokamano makende. Nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno. Ngima en mwandu.